Koro an kaluwore gi stroke mana yudo strokes ariyo. Koro mild strokes ariyo nomiyo abedo e osiptal, anindo osiptal achiel but normally idonjo gokinyi, iteri e theatre mondo ketni catheter no mikete e femoral vein marwako remo. Koro kosetimni mano, marwako remo. Koro kosetimni mano, iteri e recovery room, to kise recover about 20 minutes, to koro itimoni procedure no. Koro kaka an, according to my weight and height, notimna gi pints 10. Koro pints 10 to nokawo 2 hours 30 minutes. Koro procedure ni ok onego bed ni ng'ato nindo osiptal. Onego bed ni ng'ato biro osiptal gokinyi, itimoni procedure ni, ato kosetiek timoni procedure ni, mondo orit mondo remo no okwe for 1 hour. Kosekwe for 1 hour, eka koro igoloni catheter no, eka koro iketi for some time in the hospital. Koro nyalo bedo released in the evening. Okay. Manyiso ne en gimoro ma kichano time to ichano odiochieng' mangima. Odiochieng' achiel. Beche chalo nade? Chudo mare chalo nade? Chudo mare ichulo SHA kuom higa achiel.